workers iluongo ni Lavesta huko kendo en achiel kuom delegation mara kendo wadok ma migaono an gadiera ni jotich niang duto kamoro amora ma untie. Ni odiochieng' ma kawuono ka wang' watieko bura gi minister Dr. Karanja ne PS obiro mowacho ni omiyo chudo madweche adek. No aneno komi John Nzoia pesa gi jo Chemelil Muhoroni gi Soni ne ok ochul. Nyomiyo chuna mondo akaw Lavesta ma en jakom ma jo union ma Muhoroni kwa niaba mar jo Chemelil gi Soni. Kendo an gadiera ni there will be white smoke at the end of the day. Walama lama lembo margeno. Ni kamoro iro madhulore marachar. Mar Vatican biro dhulore koreamo. Ero kamana ahinya. Yes. To lweny ni oneno ka gima lweny mok yot ahinya. Be neno ka nitiere gima luongo ni goodwill kuom sirikal kuom konyo e sekta ma osebedo ka en siro mar yuto mar oganda mang'eny ne. Victor, anyalo wacho ni Tend William Samoei Ruto nitiere kod goodwill. Kama nitie the missing link en wabunge magwa. Anyalo wacho mokaluor makende ni e kambe gi mosebedo gi gope. Nzoia Sugar Company mantiere Western ose chul pesa gop joptich gi jopur mang'eny moloyo Chemelil, Muhoroni kod Soni. Nzoia ema osebedo gi loan mang'eny mogik. To every time sirkande go duto, obed sirkan Moi, obed sirkan Mwai Kibaki, obed sirkan Uhuru Kenyatta, obed sirkan Dr. William Samoei Ruto, Victor wabunge ma Western duto wuok ka kedo ne Nzoia. Kendo gigolo pesa ne jopur gi jotich. To kochopo magwa mag Chemelil, Muhoroni kod Soni kika wuondi, wan kaka jotend jopur niang wasetimo mwanyalo. To nitie part makoro yengo nikech dwaro support magwa bunge. Anyalo paro ni ka Muhoroni ne dhie maintenance to ne gikwayo pesa mar maintenance. Victor ni okuyot. The former engineer manager of Francis Ooko an mana wuotho go one by one moyudo pesa manotim go maintenance partly in Muhoroni. Pesa mo chieng' moro duogo mondo wachak wadhie mar ariyo. Victor ne an gi engineer to wabunge ma Western obiro kotelne gi speaker mar assembly makawuono. Wabunge te MPs duto te nyaka minister magi Wetangula gini pod nitiere. Victor chieng'no buro yal ma wan ok wadonjo kutieki to giwuok gi minister nyaka ka finance minister. Kendo bang'e no pesa no gol. Omiya kwayo wabunge magwa ok anyalo wacho ni pok gikonyowa to pok gikonyowa enough. Okang' magi chopeno koromo. Awacho kendo anuoyo ni an nyoche watimo gigi te mokonwa ni mondo koro wuoth mwadwaro mondo wachop go office ker nyaka wadhi wamany our local leaders. Akawo thuolo mara madhi e office mjumbe mara Mheshimiwa Onyango Koyo. Kendo wacho kode moora mwadhi wamanyo Jared Okelo. Moora mondo adhi wamany Meli. Ko wachnwa ni the political wing ini ok nyal timore kok watimo ang'o? Kok wabedo gi jogi. Erokamano. Gisani wan gi gima luongo ni broad based government. Man neno ka gima lwasi koro nyalo bedo mayot ahinya, yot mondo ji oduong' ofise mag sirikal nikech kit siasa ni. Be ma endi nyalo bedo thuolo mar konyruok ne un kaka jopur? Victor, anyalo wacho ni mana achiel kuom gima mjumbe mara Onyango Koyo. Kanyocha na wuoyo go to koni jaduong' Atiang' isetiyo matek. Wan nitie kuonde moko manyiche ne wagombo mondo wadhiye mondo wamanyu kony. To ne waluor nikech neni kuno. Ko neni kuno to kiny ini wacho ni no kin ng'ama loyal kendo ibiro goli e party kendo ibiro luongi gi nyinge duto te. Tagone Nyasaye erokamano that waduto te koro wayie ni Ruto Dr. William Samoei Ruto e ker mar piny mar Kenya kendo nyo waneno ka bendo bang'e nyo paro wa momiyo wa migao maduong'e mogik. Ariyo anyalo wacho achiel nikech moko modongo to nitie ng'ama pod nigi tach nyangile, nitie ng'ama nigi sola, waduto te Nyasaye ok oketowa maromre. Omiyo chenrowa maduong' kwatieko ma wadwaro kaka jo wabunge mago wadhi rado gi minister mar finance. Mondo gope mantie machalo mag jotichgi mondo kolo golgi. Wan kod projects magwa manochakore nyoche wantie gi ker ane town hall a big debate. Kendo adwa wacho ni President William Samoei Ruto ng'ama very open.
chopo kuome matek to nyoche mana nikech ne nitie roadblock ni neno wan kaka jopinzani. Koro thuolo ma wantie godo ma wan go sani Victor Juma, adwa wacho ne wajumbe magwa ni onge ni more excuse. Nyaka wariwre kodgi, nyaka wakonyre kodgi mondo gope ma Chemelil gi Muhoroni gi Soni kendo gine magin gi pesa matin mogik mondo pesa gi wariwre kodgi mondo gikonyo mondo wagol. Kiwe mano waneno a new dawn. A new dawn ni wan kod gimiluongo ni regulations 2023. Yes. Manyo bedo subjected to public participation. En achiel kuom gino nyocha won Kisumu joma mokalo chien cha. Ne bura ni ochakore Soni for Southern Zone, gidhi Bungo Busia, gidhi Bungo Kakamega, nyowatieko Kisumu. Achiel kuom achievement manyalo wacho mariwruok mara ma en Kenya Association of Sugar and Allied Products osekedone en niang japurni. Wapogo sukari to molasses kambidongo, bagas kambidongo, mad filter kambidongo. Nyoche PS noloso committee and any report manyo ikawe public participation kundo wadongi the last bunch of it mid the team validation. Okay. Ni japur nyaka chul molasses, japur nyaka chul bagas ma girego godo giriembogo boilers, japur nyaka chul mad filter masani koro ikonyo kendo loso godo ang'oa mbolea. Iwinja? Mana twa maduong' ma wasegoyo. To maduong' mogik en ni nitiere gik miluongo ni cane testing units. Mano osekete kambe wagi duto te, kambe ang'wen moke ma podonge go. So en ondamo machielo ma jopur duto te nyaka koro wadonje ni japur nyaka chak loko kodhi mar niang' mwapidho. Okay. Nyaka wabed ni nitie mbego machopo 22 ma jo Kibos Sugar Research oseloso mondo wachak adapt gi nikech gichiek mapiyo kendo gin gi sukari mamalo. Nitiere mbaka moro ma bende ne gore ni sukari koro tan ibro ng'i rapim mar sukari sucrose content mare. Yes. Ka wang'iyo nengo mar niang', en mbaka ne nochopo gi kanye? Ene ma koro wadonje sani ni. Ene ma koro donje sani ni. Ene ma wadonje sani ni, to kaka niang', pur mar niang' ok inyal pudho niange gi dichiel. Yes. Wan gi mbego machon mane gi sukari matin kamano. Koro nyowa winjore ni wadwa face gi out. Okay. Step by step. Mwa winjore ni sirkal nyocho segolo 600 million. Mar breeding of niange bego manyien gi. Madhe Sugar Research ni kode, nyoche wawacho ni mondo gi multiply gigo gi Chemelil Sugar Company, mondo kodhi gi ochop ne jopur machiegni. Gi part of them gi develop nuclear mamiwani, Muhoroni kod Soni. Mondo jopur ochak loko gigi maka chop higni nikech niang' chiek gi dweche 10 machon 17, manyien chiek gi dweche 12 kadhi mbele. Mondo wachak adapt gigi puothe niange makoro wagolo mapudho oko sani mwapidho, wachak pidho mbego manyieni mondo that implement mar cane testing unit cha obiro bed in place mondo watim ang'o, wayud sukari maber. Mondo japuro chul gigi duto te. En ondamo ma wadhi mbele sani. To machielo mabende anyalo wacho ni en dhi mbele to bende en dok chien. Achiel kuom chik mane regulation ni wacho ni niang' japuro nego pim edho puothe. Edho puothe. To okoyot Victor, anyalo mi example, ineno kata loche madongo mag truck gi. Msigo muting'o kende. Msigo muting'o. Onge way bich minyalo kete chuodho. Niang' ung'eyo niang' nie puodho. Yes. So en gima practically okonyalre. Emomiyo the nearest mano yod ni time nyaka bed gino nyaka bed kama otegno. Ineno kata loche gi pime lam. Di kaw wi bridge dhi kete chuodho matinga nyon wi gino ma mipime yod weight. Ok nyalre. Koro the nearest nen way bridges. To sani chik mane regulation way bridges gi be okonyo wa, to way bridges kibiro Chemelil to way bridges ma kambe mamoko oluoro Chemelil mothung'o moloro dier. Muhoroni bende giketo ma giluoro githung'o dier. Soni bende giluoro ma gitimo ang'owa. So chik manyien ma regulations mantie sani wacho ni factory ka factory biro bedo gi one cane testing unit. Okay. Ene mopimo sucrose content, to pimo the weight, to golo the result. Ichula ng'owa? Ichula japur. Tiende ni gima nitiere bottom line. Way bridges duto te. Mani gima nyo wuok e public participation and regulation 2023. Erokamano. Wach mar nengo mar niang' tan achiel en wach ma osebedo ka lokore kinde ka kinde. Ang'eni ni wach ma bende yalo nyaka court. Yes. Ben wach musetieko wachne. Victor, koso pod loko kite kako jaloko kite ne. Victor anyalo wacho no ndamo mane ojopuro kao
kokadho kuoma kwa niaba margi mwabiro e court Milimani ne wachungo gimiluongo ni sugar import. Court nomiyo wa order manochungo cane pricing committee mane duoko beche niang' piny. To order no ng'eny kambe pok oluwo gi nyaka kawuono. Okay. Achiel kuom gino manyo wayalo kendo wadhi tieko gi minister kawuono ni cane pricing committee bedo piny e bwo minister ma ng'ad ni beche niang' en siling 5,000 mag gino circular no bet sign gi minister. To millers mag private or decide ni ok gi comply gi that order. Gichulo japur 4,000 gi 900. Kendo mago gik manyo watebo nyoro momiyo nyoburo yware kod gi minister ma minister dhi miyo waduoko kawuono. Ni ka pricing committee wacho ni en 4,500 michulo japur. Yes. To gin gidhi mbele chulo 4,000 gi 950. That difference of siling 50 nyaka gitima ngoa gidogi chul. Magi gik manyo dong mwadhi tima ngoa. Mwadhi tiyo gi minister. But buchwa pod en watertight e court no chungo gimiluongo ni sugar import. Yes. Sugar import ni en manche ineno ka sukari moa oko kodonjo e gweng'wa ka to duoko bech marwa ni piny nikech obiro duty free. So order no achiel kuom achievement manotimo en manonyuolo bura mane okelo wa Kilimos mokwongo. Yes. Kendo sama wuoyo kodi ni order no nyobedo reinforce gi the interior PS marwa Dr. Raymond Omolo nyojo segolo circular to all surveillance border point. Gimoro nyo nitie ni sukari wacho ni ok bi to nitie gimiluongo ni smuggling. Smuggling kidhi e border point tibiro yudo ni nitiere boda giting'o gunde 2-3 to kanta moro ni loka koni. Koro isombo gi piki tiketo gi loka koni. Gidokelo gi loka koni. Yes. To kunde ma Nzoia tere sukari, kunde ma West Kenya tere sukari, kidhi to order monego gi supply every week, giyudo ka stock pore mang'o. Koro nitiere bagging manche timore in the border points. Koro okonyna de giesa nigi sirikal. Sama wuoyo kodi ni nyo chuno minister interministerial committees between Ministry of Agriculture and Interior to enforce gino. Ban mar that smuggling. Okay. The import no chungi but nitie gimiluongo smuggling. Odonjo moko chulo suru to ene manyo podo ketho nengo. Omiyo wan ga diera ni ka gino order no bedo reinforce maonge mo smuggling. Nengo mar niang Victor gichopo siling 5,000 gi 600 kuma ne ntiere. Okay. Mane geno marwa to ka koro regulation ni be odhi mbele makoro idhi chul japur molasses gi bagas gi gik mamoko. Mago bende koro wadhi timo ng'owa wadhi medo. To achiel kuom gima duong' mogik en ni yore magwa access roads ge. Access road osebedo at all order Victor. En wach mosechandowa kendo kane antiere ka anyalo paro ni wan kod achiel kuom ndara marwa ma connect Gatundu kumae kaachiel gi Tamu. Ago erokamano ne Kibo Sugar Company kod county government ma Kisumu kokadho honorable marwa mar MCA marwa. Okay. Ndara no ne wawacho wachne ka kendo ago erokamano ni the support manyoche wayudo from Kibo Sugar Company. Yes. Gi county government ma Kisumu kotele gi honorable Odari gi jo community bende manyo keto lwetgi komedo mafuta ka gi. So en achiel kuom gigo mwadwa winjore gi minister kawuono ni kwatiko kode to dhi bedo gi governors magwa ma pod in defiance of that mondo wachok pesa ndeni orumo te. County government nyaka ket pesa. The national government through CDF bende nyaka ket pesa. Every miller bende nyaka ket a budget mondo wabed gi a consolidated committee madwa ng'iyo ang'owa madwa dhi ng'iyo weche mag kaka iloso ndara. Omiyo access road mar osebedo a tall issue to en achiel kuom gigo momiyo bei medore. Nikech yudo ka bridge moro kethore, ndara moro kethore, tinga luoro kilomita 8 mondo dhi ol niya. Okay. Koro regulations ma koro wacho ni en achiel kuom gains kata olemo ma usenyago kaluru kod buche mau eni koro bagas mad filter miloso godo mbolea ni kod molasses ni mwandu makembe gi oyudo kuom gigi nyaka dhi ne ofuku mar japur bende mopogore kod niang' moteteres kambi niang' ni o apply ne both public gi private millers koso. Bas kanye kama en both en applicable to all the private and public millers. Okay. Kuro mane kama kelo kama natimo wacho nini ni that equipment achiel kende is costing over 200 million. Achiel kende is costing over 200 million. No ger gi support mar fund moro miluongo ni European
Development Fund in support of sugar sector. Okay. Ema noketo magi duto te. No tim gi on grant. To koro moko nitiere kambe manyopoko okete magi machalo Busia Sugar, machalo Naitirio, machalo Kwale. Koro gin nyoseket budget, a request for budget, maka gino bed approved, to koro gidhi timo tendering process mondo timo ngoa. Gi procure equipment mondo ketgi. So mane manyiso ni onge way bridge, onge way bridge moro manyalo manage bedo gi that cane testing. Okay. So mane kama wacho ni dhi render all way bridges go te out mondo niang kuro nyaka dhi pima ne the factory. Nyaka do factory kanyo Nyaka do factory kachi mi dhi pime. Koro the aspect mar way bridges gi gin gi short period within the next 6 months once this regulation obedo adapted. Way bridges duto te ma private millers no luoro go Sony, mo luoro go Chemelil, mo luoro go Muhoroni, nyaka koro gol ma gino nyaka bed mana e the factory ma Kibos, nyaka bed mana e the factory ma Chemelil, nyaka bed mana e the factory ma Muhoroni, nyaka bed e the factory ma West Kenya, nyaka bed e the factory mar West Valley. Manyiso ni way bridges gi ndalo gi koro timangoa koro dhi ka gima rumo. Okay. Mano omiyo ket a lot of emphasis ni way bridges gi nyomiyo japur tero niang kama chiegni. Ang'o ma nyaka watim as way bridges gi golo en ni nyaka wa emphasize on kaka iloso ndara. Ndara no en major component ma nyaka losi mondo niang oyud kaka chope factory mayot, to kendo niang owe puko en gi japur bedo sebedo ka en ka a lot of losses Victor. Kokadho kuom niang matimangoa ma pukore. Kambe wagi duto te no mi equipment through Kenya Sugar Board ndalogo. Chemelil no mi gik moko mag loso ndara, all the equipments. Muhoroni the same, Sony the same, Kibos the same. To gigie ok gisetiyo goyo makare mondo gilos go ndara. Tu gigi be equipment gi koro gibedo ndalogi orumo. Tieni nyaka gibed faced off mondo kel manyien. Okay. So wadwaro proper order in the industry that each and every company nyaka bed gi department muchung ne weche mag ndara gi equipment. Then what link up with the national government. Eminchi neno ka kura kera gigi duto ging'e nyaka many a common pool mondo timangoa mondo riugie. Agriculture is devolved function. To the county government kika wuondi Victor is the biggest challenge. Kate process mwadhi godo mag new variety gi. Gimiluongo ni extension officers. County government ungego. Mano nego bedo ting margi nikech agriculture na devolved function. Today kama wuoko dini the whole Muhoroni sub county onge gi extension officers. Karachiel. Amanyisi chon kan agriculture ne agriculture. The Chemelil Sugar Company under management mabuka. The outgoers department ne nitie gi record mar puodho ka puodho gi ona mare gi age mar niang. Ni oki wuothi ni the factory ni manyo permit mi beto go. Nitie jomo no bedo deployed machiegni ni endi paro ni the course of the early this year. Yes. So anyalo wacho ni county nyocho hire jomoko. Yes. To hire gi to gini insufficient. Anyalo mi kaka example Muhoroni sub county. Utingo location study to tingo sub location study. To earlier time mane agriculture ne agriculture kaka nen at the national government level. Ibro yudo ni sub location ka sub location enti gi extension officer. Okay. Mane ni gi record ma japur ka japur gigi mupuro te obed subsistence mane wapuro mana bando gango gini gi for food security. Kai to tabu bende mantie sani Victor manyaka wachak waneka kwa wadwa team. Yes. En ni ginene area mar area under Ken dok piny ji odok go mier e puothe mano bedo purely meant for Ken. Okay. In the settlement area. To gengi mwanyalo timo because puothe gi ng'eny gi ne gin under settlement fund. Okay. To ka giogo tiku loan ma ng'ato nigi title deed bare, gino nyalo timo kode gimoher. Nikech mano lope. Mano lope number 1. Number 2, niang be kuro nyobe da liability. Tere Chemelil, urege, sukari ousi, tirito pesa. You get the point. So en kama nyose bedo kama kuro tekni wati mango. Nikich en niang ni pure, imiye kambi, urege, sukari oktimango. So the issue of governance, gina chiel kuom gigo mwadhi yalo gi minister sani. Okay. Ni MDs makambegi, nyaka osign gimiluongo ni performance contract. Are they really performing? Mano the benchmark manyaka owinjre. Kori kedo negi rapim mar tich monego bene gitimo. Yes. Tiwacho ni igni adeka nyi bedo Chemelil. Yes. Ne timango. Exactly. Okay. Have you performed? Kok ginyal perform. To mano mwodo wacho ni nyaka beda close magigo bed provoke. Nyaka gibed measured in terms of their turnover. Mane ma private millers Victor kika wundo logo jogi. Kata sani, ibro yudo ni
kidhi kaka West Kenya gini kata dhi Butali kata Kibos gik mang'eny masani en a modern factory one shift kende yudo ka ji nitie matiye factory dhano kata 60 okay. To kidhi Chemelil Soni to pod gin gi old equipment namba mag jotich kende mane kambego ng'eny kabisa but koro nyaka wa change the dwaro koro nitiere mondo sirikal invest e kambigo mondo kembego okelno masinde manyien exactly mane manyaka tim ma are efficient and less costly in terms of production mano nyaka tim okay. Then the milling ratio chalo nade Chemelil kata king'io public millers ma wan go anyalo wacho ni Victor per day ginyalo mill maromo nade nyalo gi romo nade capacity sana nyalo wacho ni niang nitie moromo nitie ndalo man nitie shortage mar niang sani wan kod niang mang'eny kina nyalo wacho ni na record history nyoche ka dwe mar abiriyo kambi wagi orego a total of over 800,000 metric tons ma o subside the normal level mag rego tiende ni kambe ne wan gi kambe abich sani ka wan gi factory mar rego 10 kod abich so mano nyiso ni nitiere ang'owa nitiere medruok e mano koro kambe gi nyo rego ma sukari obedo in excess so achiel kum challenge wan go gi minisa sani ineno kaka bando ka jo Rift Valley osepuro bando yes. Then National Cereal Board nyiewo bando yes. To wan nyochopo kama koro chake wachwa ni factory chiu chako dhi orego saidi koro bech timang'o odok piny be dok piny nade to kot odo chungo sugar import so achiel kum gima wadwaro sani kwa tiku burani wabunge moko nyaka tira supplementary budget mondo government through Kenya National Traders Corporation onyiew sukari okay. Oketa location mar pesa mondo nyiew sukari mantie magi wacho sani ni excess there is no way ma ka wan gi less production to import biro to go kambe wapi ka koro jopur nyo puro through the fertilizer manyoche subsidy adira makende fertilizer no ntie everywhere and cereal boards mawa Muhoroni cereal board Migori cereal board across the board nyaka idhi kawe tinyiewe so jopur nyo tiyo gi thuolo no Victor gi koth ma Nyasaye nyo kelo kata sani nyabiro koth chwe piny kabisa jopur nyo tiyo to wapenjre ka koro japur osetiyo ma factory bo rego maber ni koro sukari nitie in excess kendo koro be nitie mang'owa dok piny so maga achiel kuom gigo mwadwa dhi discuss gi minister kawuono mwatieki okay. Mae gino nyaka dhi e parliament mondo wabunge magwa odhi oketa supplementary budget mondo sirikal onyiew sukari mantie in excess such that at time ma sukari dok pincha to sukari ni bedo erokamano bunge nyocha nitie yueyo ne nyocha gine recess gisechako tich achiel kuom gik manye committee mar agriculture ne ng'iyo en mediation e kind National Assembly gi Senate wach ma sugar bill ni en gima ng'eni isebedo kiluwo very good Victor mana achiel kuom gino manyalo wacho ni there is a breakthrough gino nyose rumo kendo samora mora bill no itero ne ker mondo go isei mondo waudi link ourselves from AFA mondo jopuro ikre thuolo margi mondo gibigi year directors magi kendo no wacho ni gino biro gi component ma sugar development levy kar mondo wamany pesa e treasury yude tek nikech bulk mar agriculture gi ng'eny to mae ndi nyoche ne wan gi fund marwa mane konyowa e ken development no konyowa e research no konyo weche mag ndara so that the moment ma president odhi ogogine samora mora ko chakore juma manyokadho yes President Bro kete sei mondo wadog kuma ne wantie wadoge sugar board why AFA so ntie grace period badu cha uchiel koro be gino ponitiere ni weche mag ndara mane sugar board ne golo ga pesa moro cha biro konyo godo wanga paya koso odhi bedo na structure mare dhi chalo kaka sugar board machon cha ne nitie very good Victor mana achiel kuom gik manyoche nitie amendments manotim gi jo Senate Senate ingeni tije to protect the county government yes. So the county government through the Senate nyoche ne dwaro ni the allocation mar infrastructure mabire SDL ni that component mondo migi mane manyo wadagi nikech kata sani ka peses marwa men marwa emagi ng'ado kambe gi omiyogi to ok gi los godo ndara ere kaka pesa cha nyoche gidwaro ni bende ochako timang'owa omigi I'm very happy ni parliament through duon jopur mano koro onge pesa no dhi dong intact under sugar board mondo gipoge each and every financial year ting'iyo kod areas mag agency mag daraja mokethore gi nderni to okoromo idhi riwe gi mag millers tidwa no dhi oriwe gi mag CDM wach mar sugar directorate ni under AFA ni en gima okodwa no Kenya Sugar Board Kenya Sugar Board duogo Victor Kenya Sugar Board duogo mana achiel kuom
achievement manyalo wacho ni wasetimo kinda kone jopur niang'ero kamano kuom the support magisemiyowa koro en thuolo margi kendo mondo giikre mondo gibi giyier director margi en mani area mar yiero sani Victor olacho duong koro miyo biro dwaro capacity maduong mokwongo to wan geno ni ka Nyasaye ochopo kanyo to tich mwasetiyo gi ok nodhi kayiem nono. Erokamano ahinya. Kamano Victor. Wach mar zoning ma osebedo ka en kudho, ere kaka lokruok e sekta ni dhi tieko ywak mosebedo ka nitiere wach mar zoning ni? Victor, anyalo wacho ni omiyo aduogo gimiluongo ni Sugar Regulation 2023. Yes. Zoning ni nen gi yore ariyo. Adiera makende kane wapuro niang'. Area kambi ni gi area mare. Tiende ni kambi kete investment mari e kama chunyi nitie. Yes. To kano open te kama ni koro niang' dhi kamora mora. To magi duto te ne biro nikech rode mag kambe gi koso timang'owa. So sugar act biro wacho ni ibedo gi contract gi kambi kuom period ma kaka sani dong na wacho ni dweche 18 sani ko wadonje niange mipuro sani madhi chiegi dweche 12 15 tiende ni abiro bedo gi contract gi kambi madwa tero ne niang' no kuom muda mar monego niang' ni bete to ko fail moko kao niang' no in that right time to yiene kambi moro timang'owa kao niang' no to recover tiende ni koro okiketo japure jela ahinya iwinja no ber to at the same time en bende mano duoko wa piny. So opening up mag free market no bende no yawo piny nikech an chiel kuom jogo mane po ne ande chairman mamoro ni samoro ni contract gi kambi moro to gipuro ni puodho gimi nyaka mbolea gimi nyaka kodhi koro you are working at their mercy. Emotemo wacho niya Victor gini ang'o manogo mumias piny gima nomiyo nogo mumias piny en ni nentiere contract to contract no nen mila ema nodhi olose kende mane onge input ma japur ma japur ma mumias ne wuogi DR all the time piny to when apuru niang' nang'o mane gipudho niang'. So wadwaro ni contract no wadwa ng'iye matut gi lawyers mago bende wan gi nyithi jopur mosomo gi jopur be mosomo mondo contract no kik obed contract monindo korja mila kende mondo ka nitiere contract no wacho niya puotha en puotha ento ang'one mane puotha ka puodho ni Victor en mara akawo loan e bank apure go kenda kinda dwa wacho kendo ni nyan gi branch manager ma Muhoroni Kenya Commercial Bank nyaka Kenya Commercial Bank sani be already partner gi kambe wagi mondo chak chiwa ng'owa loan because they are also in business at a lower rate. Magi chako that engagement with Chemelil Muhoroni mane gima ng'eyo korwa kocha cha geno nitiere ni koro pur niang' dhi medo yarore nikech nyaka bank bende odwoko interest piny gi partner gi kambi through kambi no mondo gitim ang'owa gikony japur koro wach zoning cha winja Victor constitutional you cannot zone okinyal ohala in between wuon mwandu gi ng'ama nyiewe but ne wadwaro gimiluongo ni order koro ka en zoning to wadwaro zoning ma area ma Chemelil en Chemelil Muhoroni en Muhoroni Kiboso kwa e gwengi West Kenya kwa e gwengi ng'ato ka ng'ato dok kwa e gwenge you get the point mondo wa restore that order nikech onge kaka inyalo wacho ni dwa dhi omo niang' kilomita 30 to gwengi kae to nitie falo la iwinja Victor anayalo paro ni ka wachako kambi wagi kodonjo expansion mar area mar kaka kambi ma Kiboso nen kochomo Yosembe maniange moko no pur kuno Victor kipenjo nyikal bro nyisi mjumbe maseme nen trial kaka no bet oteni angego ma jogo opuro nyaka seme no pure niang' gibeto dichiel to gichaki timo ng'o so mage modo wacho ni wadwaro ni nyaki kuongi investment mari en yanga ni ten man to kan yanga ni bende mane term of contract because contract no okonyal contravene the constitution. You get the point. Input mari put en man it's not about a distance ni yanga ni but puti inti ere gimi ikelo e puotha ka e history mar niang' kika wuondi kane dhi soni buka ne nigi record kaka wacho ni Chemelil the same ne nitiere input ma cabinet mang'o mane mano bindi kode to in a case mago nitiere within the law kama Victor puro niange kende puodho mare gi mora mora you are a free an thuolo matero niang' kamora mora madwaro in gi thuolo no provided under the constitution of Kenya and nobody can penalize you for make mana kamano dakika en 39
chopo 40 tok sa ariyo mar okinyi ma kawuono ka korkia nyakalondo mari antie kod wendo ka Charles Atiang ma bende en jakom mar riwruok mar jopur iluongo ni chairman Kenya Association of Sugar and Allied Products KASAP owuoyo kod okinyi ma kawuono ka otemo lego kendo ng'iyo matut ahinya midhiero gi weche gi geno manitiere gi okenge mosego e temo bero sekta mar niang sekta mar sukari e pacho ka. Ng'ado penjo ka ma Atiang biro duoko ka. Ni sani kodhi e supermarket oneno ka sukari mar kambi moro mawuok Western ni shelves. Ok wadwa luongo nyinge nikech mano ohala. Hiro kamano ahinya. Ni to kadhi Mumias kono to kane ka girego obedo nade. Okay? Maka juma moro ahinya gi Charles Atiang geno poni tiere. An bende asebedo kaluwo wach mar midhiero mosebedo komako sekta ni endi. To kata kamano japur ok osebedo ka ideo gimed mana timo kinda mar konyo. Penjna chairman kama. Ang'o momiyo tinde jomani gi niang' mar achung' kenda kambi oketo ni kochopo sabeto to omanyo tinga motero godo niange e kambi mopogore kaka chon ne gikelo tingni mag giwegi. Owacho ni sirikal ochungo kelo sukari mawuok oko kar supermarket to pidho niang' kanye. Erokamano Victor. To penjo kani Weybridge mag private companies within the area okelo tije mang'eny ne jopiny kigitem gologi mano gidhi medo kwe gweng'. Kembe sirikal okelo Weybridge mag-gi e gweng', if not giwere gi private. Kembe mag sukari chudo modeko sana kendo mane momiyo watero niang' e private companies within 2 weeks iseyudo pesa ni te. An Pito Kumu mar Bungu Maena Wuda Wendo penjo kamano. Mosna Wendo chone waneno ka feeder roads mane golo niang' e puothe tinde richo to gikethre makata mondo igol niang' e puodho tek iyudo ni niang' osemachua to budho kapok ogole to niang' reduce turn. Koro iyudo ni japur dhi asara e wachni. Penjo na mar ariyo, variety mag niang' matinde gikelo ok last long. Ibete diriyo to serumo. To wacho kanyo ni chon niang' ne nyalo beto to kata mana dipar to pod ober, lakini kothe manyien gi tero jopur asara. Penjo mar adek, chon ne ipo mana ni niang' ibeto to iyudo ka tich bedo mayot. To sani vioje inyalo wuotho mondo bet ni niang' mondo dhi e factory maka ok igolo chuth ber. Niang' nyalo tuwe puodho, koro mae nyalo konyo nade. Mar ang'wen, ere kaka japur man piny nyalo tero niang' e factory without brokers. Jogi kao yudi, kao kenyal, to gimi pesa matin, to japur to otiogi a lot of money, mondo niang' obed machua. Ere kaka ginyalo konyo mano. Mar abich, penje wen ni chon kambi ne nyalo puro ni makel ni kodhi. Koro intiji en mana doyo kod expenditure gi expenses mamoko. Nibiro ng'ad niang' kosebeti. To maa tinde ok timre odhi kanye. Emmanuel Odongo Odaro kawuok Muro ni Samba penjo kamano. Machelo ka endi wacho ni Amos Ukany jatelo we wuondo ji Weybridges osekelo ber moloyo mag kambi. Sani jopur ok yud asara kaka chon. Bedo kod gi machiegni omiyo niang' chopo machiegni kapok olwar yo. Sony and others should copy from companies moketo Weybridge machiegni kod jopur. Competition is healthier. Kiko bed gima temo duoko chandruok machon cha kendo. Erokamano nyebiro duoko mago te. Charles Atiang. Oyawre sanyo vioje. Oyawre machiegni. Uchiem Bob Wodose. Bob machiegni. Awinjo ka jatelo wacho maber ni sani waduogo nyaka Sugar Bell. Yes. En kinyo ka machon ng'enye Sugar Bell. Gin kuone gidwa tieke nade nikech adiri mantie ni kumoro amora jo wacho ni kumoro amora mitie kanyo michieme. Kanyo gibiro konyo nang'o. Mar ariyo, chon kano kelo tiang' ikelo nwa mbolea. Kasto gini biro dhi ng'ad kocha. Sani kikawo tiang' mbolea inyiewo kendi. Ang'o mobet. Erokamano ahinya. Oyawre. Oyawre jawaya. Ika na sapuro niang' from 1980s.
1980s isepuro niang. Oge chiemo puodho go bed monge niang. Gima tadara pro ga soni. Gima tadara soni mana overstay ga poko per tiang go machua. Ko chiemo be sipra mana no puro ga niang gi soni Victor. Mana puro niang pudo manga to go niang lo tran. Digeta na bo ka na ira pesa. Na ira lo miari tu abo ko tele ka na mi afanye pesa na ga je puro ingare. Tu niang ko bodo mo to mo ka ni tu mo ko ga ka ma ga ko ko me ala ina na kinya tu niang ga mi afanye pesa na le o go spese pesa ni mi ga ba ko digita. So ni gimana so ni ka ga ba ka ba gimana gitin. Gibar tuang in time. To gi ju le pu in time ni do. Mana mo ko nyobu ke ka tiang bona boda ka ta gi factory boda po chu. O ko ba ye de pu gi ni ne ko ka tiang ke factory private ka gi ma ka tu weeks ka ra ni ga tu weeks chu le pa ni do. So ka gi private company ni se la ma gen ko. Ni ni de tiang gi. Ko ni yo ka te je de ba ka ta ko tiang gi go mo ke wa lo. Ko ke ku ju ni gi ni ke la lu tiang gi ga factory. I waro wiye. Ko private ka iwaru ye mana wala tinti ke waru ke se ko ta kala no ri ka o ja waru ke de pick up mo ko ko ye me be puri me de o do be nti aka mi pure ki ni ti ni ya ne be ni ki ke ya ke de ti da ne yo ne ke ne ko me o ko ya ni de te ma ka ke ni ya ni ta na di ni te ko ji de ni ke ni kan ma ka wa mo ko wa ra ngai ma da su da ma ko wa private company mo so do ja ti ma mano ero kamano kare free market economy ni oketho kuonde moko mabiro ka sani koro ng'eny. Oyawre jatenda. Pastor Juma Rundu. Machegni. Mos na tiang atian. Akaw mos mari Rundu. An gi penjo na mama notimore mondo ibir chipre de ariyo o gi tich poko yudo pesa. Ariyo no mano Elianza ano mondo ya po factory yobede. Kwa niyo countries waje. Bende pole. Charles adona mi thuolo mar duoko penjo gi ma jo penjo ka gin penjo ma otegno ndi ma bende mulo sekta ma sukari. Ng'eni mana wacho kanyo ni mopogore kod mwandu mar nam gi golde man nyatike. Mae gimong'e godo piny luo. Actually en nam lolwe gi niang. Ma gimong'e wago. Victor erokamano. Adwa chako gi piny. Gi wach mopenja koa gimomiyo Siaya onge gi factory. Anyalo wacho ni nyaka wan wawegi wa jopiny wabede wami investors conducive environment. Siaya nitiere gi jomiluongo ni Dominion. Victor anyalo wacho ni Dominion noloko Yala Swamp. Ne gipidho gikwong gipidho ginene ochele. Kendo ne gichako investment mar niang maber magi apply for license mondo giger factory magi chako keto foundation Victor lweny mane jo community oketo godo Dominion to gigi miluongo ni brokers wan gi political brokers moengo kara mana local brokers awaji today gimiluongo the term brokers gin everywhere gin joma chiema to gima gitimo bang'owa so anyalo wacho ni Siaya onge gi factory to bro bedo gi factory to mana ka jo Siaya kendgi giwegi ochiwo conducive environment ne ng'ata madwa gero factory. Okay. Mano is a clear answer. Dominion no biro kendo make Dominion no wacho kaka no tengi gi political leaders ma Siaya kusiko ne gi pesa every protection free mana duoko. Okay. Machielo anyalo wacho ni ana wuon asetimo msik jotich e buche duto tema sedhie nikech jotich gi Victor number 1 gin bende gin jopur. Number 2 gin nyithindwa gin nyiminewa gin owetewa gin wuonewa. To shida ni osebedo nikech union ma jotich bende komi thuolo mondo yier jok mo represent gi yiero ji mabed affiliated to union moro mar Wangaro ka union odhi odonjo go e kotu kuche modich godo to plantation workers nikech onge ka dokado ka penjo. Sorry, I withdraw. Gimate okay, I withdraw and I temo wacho ni am jotich aduoko uka wuono akao la vesta uko an godo kendo wadhi rado kode gi minister nase wacho omiyo chandruok maru because of that vacuum ne onge kuma gitere wachgi to sirkal. Aduoko koso kaduoko adwacha kabire wach brokers Victor. Brokers chendo gin everywhere. Kati city ka nitie brokers motamo kada governors tich. Kura adwa wacho brokers namba 1 sugar sector. Nitiere jok manyo biro gi tabia mar wang'o niang. E Nyando Sugar Belt. Moso area ma Miwani
kika wuondi Victor nyaka Nandi side mane onge wang'o niang. Jomoko nyocho biro kendo committee ma security through sub county DC nyaka regional commissioner nyocha an go nyaka gi message ka. Magi timo all investigation. Wadwa rito ni to gisemako ng'a. Jogi nyo wang'o niang to niange mache gi wang'o area ma Miwani gi niange mobedo contracted by Kibo Sugar. To nyocho po condition ma Victor niange ka koro wang' to kambi koni ni go say no chuli less gi siling 800 patan eko kao. You get the point? So karo na handlal. So eno handlal. Imagine ni mae niang mobedo contracted. Niege duto tema nyo wang area ma Miwani. These people lost millions and millions of shillings. Maka nyo wane meeting Kisumo gegi kacha mane nyoko na tiang. I thank God ni kata nyo tek but wase management mango nyo ayo niange gite. Nyo gidok nyaka Nandi side. Magi wango nyaka niang wuon West Kenya mrobe kieni rai. Bo wang niange kunukia eka kia pra beach pra uchiel. Mucha kutingo mago chomo go Kakamega kucho. So up to today, we are held wase ubedo in contact with the sub-county commissioner, nyaka regional commissioner, ase bedo go in conversation. Magi keto a team manyocho bedo constituted bi Raymond Omolo. Mondo look into this detail. Gimani tie ka adwoko. Broker di nye wango niyang na bachiel, japur di asari chuli les gisling miaboro. Ka tan and san sling elufa beach, Victor. Kigolo miaboro, tiene ni chuli, sling elufa ngwe. Gimiadi. Gimiari. Dong mano lal ma sling miaboro. Pesa ni. Obe, dong tiang ama gino benefit. Tiene ni gini sirkal nyaka manye mange, kendo warito jok mone go beno se make wacho. Mana duoko. Anyalo wacho ni, emo miya wuyo ni sani endi, kambe mak sirkal, ok nyal bedo ni all the time girego, giuso sukari, okochulo jatich, okochulo japur. Pesa dikanye? Pesa ni dikanye. Somebody must be held accountable. Okwadwa tugo. Nitiere moko mabende KRA osebedo ka bandho ng'eny gope gi. Iwinja Victor, ng'eny gope mantie kata Chemelil gi Muhoroni gin machiwo jonobe written off. Most of them gin KRA gowi. Ibro yudo ni kambi machalo Chemelil kata Sony no ong'ado nyaka pes tich madhi in other National Security Fund, National Insurance Fund, they don't remit. Wadwaro ni maga chiel kum step manyaka sirkal nyiswa ni ka koro gipudho way bridges mag private millers mabe nye kelo tich okadagi to kendo nie chulo japur makare ka nyak wa restore that zone ma Chemelil obed zone Chemelil nyaka bed Chemelil machoncha. Number 2 onge kaka kambi machalo Chemelil dwa en kambi nigi tinga chiel masombo niang ndalo ma Chemelil adwa wacho ni Victor Chemelil kaka kambi ne nigi tingni machopo 30 gi bell, gi pick up, gi everything. Tieni gin giwegi ginyalo bedo piny to giwacho ni in a day gidwaro tan oneogire kaka chino onego bende tan for day. You get the point? En wuon en gi capacity mati mangoa mar kelo niang no. Kae kama brokers odonje makuri winjo ni chuth bero donje nikech kambi en kambi Victor to onge tinga. Sani luongo ni brokers chuth ber. Brokers ni transport ka. Chuth ber cha banda wuon tinga ose drive wuogo. Koro kuni ni en tinga no en orito ni utero niang. Kuma niang odhi ukawe to timango. Koro biro, koro ubeto niang ji ang'wen. Ng'ano yie miya siling 3,000 sani. Tinga achiel dhi 3,000. To koe musuomore kama tana ang'wen abich. Koro wan wegi wa jopur be nyaka winje niang. Ki tamuri miye, tamba tamura miye. Ing'eni nyaka kaw niang no. Nikech ma is double payment. Erokamano. Penjo machielo. Yes. Koro achaka wacho kendo niya. Achiel kuom gik makoro lokruok ni bende kelo. En ni japur tinga wuok e puothi. In ibro miyi mana receipt ni niang gicha ne entamna kama. Sama wuoyo ko a cane testing unit, this management mag way bridges, idhi gol e lwet kambi. Way bridge no dhi bedo Kibos kanyo, to the management ma Kibos onge way bridge. Way bridge no odhi bedo run independently. Gias a unit mang'iye under Ministry of Trade to make sure ni calibration mare botimangoa. Nikijiro ka yuak monitie ni ang'omio niang tan ning ni kating atere Chemelil to entana bor. To kadhi atere kama chielo mabathwago to entana uchiel. Giyo puro sebedo ka yuak ni ratilo timangoa bonyon. In this process niang beza moro opukore. Koso ratilo mar niang duono ka komedo ringo kwene. Koro kanyo bo sebedo ka nigi penjo mang'eny Victor, but what em wacho ni going forward nitiere representative mar japur manyaka koro dibeda ngoa. Dibede cane testing. Sami pime japur dibedo gi ja employee mare mo represent japur. Toka record kan niang mowuok e samba mar tiang atiang. Yes.
en tans aboro Yes. to wuok aboro e wang'e. Exactly. Tiende ni mano tamo nikech japur Victor in ting ni gini mane puodho. Tinga dhi to opong mopong. Tin kiduogo ni receipt ni tinga mano go malich monego beni tana boro. Gino receipt mugo ni en tana uchiel. Kanyo bende lalo sebede. But kama wachomo going forward, ma ibo dhi chomo minister. Kipudho we bridges. Chemelil onge gi tinga. Chieni Chemelil nyaka right off cha. Nyaka samo wuyo kodini. Asma cha sirkal wache. The treasury. Maka chil kum godhi confirm minister today. Treasury nyaka gol barua mamiyo Cheme Sugar Company ni magi gigite. Onge barua nyaka kawuono. I want to tell you. Onge barua but giseyie no bedo written off. To nyaka mi Chemelil barua no tieni Chemelil balance sheet mare koro en onyalo dhi ge bank. Yes. So ni be the same. Makemana kanyo. Koro wacho ni nitiere goodwill from the head of state. There is goodwill. What we need is the leadership marwa mondo wa compact between piny gi malo. Koro a broad based government sani atenga wacho ni twak magisebedo go gi jo ministry mar agriculture e wach mar sugar sub sector ni. Goodwill mar President William Ruto ni tiere mar konyo sector ni. Fully. Koro jotendwa ma wuok e piny luoko ne mipuro niang. Yes. Atenga wacho ni nitie ting mamoro ni e lwetu. Koro umbe goe namba uno. Gin kaka jopur gigo namba gi kawuono gin giromo machielo gi PS gi minister mochuni weche mag pur bang'e gibiro mokor minister mochuni weche mag pesa ging'iyane na kaka dang kony sector mar niang e pachoka kata sukari pachoka wayudo yweyo nyakwara mga juang sadek mar okinyi weche manyien adimba kod Vincent Otieno. Jahera mar chenro mar wang'o nyango tich mateka ema kelo keyo seche mitiyo mateka thothne riyo mako wa kendo waol kata kamano seche ma riyo maki teko dok chien inyalo medo teko kendo inyalo tieko riyo kod math makare mar Pepsi. Sani Pepsi yudore duka mora mora mantiere machiegni kodi. Tok mano kende wantiere kod kidienje mopogore opogore mag math kaka Pepsi Cola, Mirinda Fruity Orange, Lemon, Green Apple e kind mamoko kachiel kod math mayom mar Mountain Dew. Nele mathoth tudri kod Ruth e Radio Ramogi chakre wuok tich nyaka tich abich saa 4 nyaka saa 7 mane chenro mar wang'o nyango nikech ticha to nyaka tire. Pepsi, thirsty for more. Kuom thuolo mar higni 50, Stima Sacco osebedo jakori ma in godo gi yie e arita mar omuom kod keno magi. Wabialo higni mag bero ngima kokale chiwo hola gi dongruoge maloko ngima. Gochnwa e namba mar 070302424. Stima Sacco, Sacco yangu, maisha yangu. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Sadek mar okinyi sauken wakanyo kod Kidani Mabati e Ramogi FM Karchun Jaluo. Yud ber kitiyo gi mabati madak ndalo buora mar Kidani Mabati. Chul deposit mar atamalo 50 komenda modong ibiro chulo seche ma wakelo ni mabati minyiewo kodwa nyaka kama intie. Wakelo ni mabati minyiewo kodwa nono monge chudo mabalang'. Ne mathoth tudri kodwa e namba 07091118300 kata limbui marwa mar www.kidanimabati.co.ke. Kidani Mabati, boresha mjengo. Weche matuch ka kod kacha. Wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Oyawore nyakwara mag Juang kendo machiegni. Jod bura malo dicho makawuono biro pedho e nyim od burano paro mar dwaro thicho ke apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma oyangi jatend kweth mathoth e od burano Kimani Ichung'wa ma bende ne owacho ni parono nyaka koro chop mane nyim od bura malo dicho makawuono mondo mi paro makamano binyago lemo malonye tich Gachagua. Jod bura makwan giromo 233 nyaka koro bisir lwedo parono ka koro gi sani to ripot yango nitiere jod bura makwan giromo 300 duto ma oseketo kogi mar riembo e tich Gachagua. Gachagua itudo kod ketho mar chayo pend chik namba 10 ka bende korise kuom weche ma osebedo ka wacho weche ma bende gin mago machal ka gima pogo oganda. Bende Gachagua koro ibiro dwani mondo mi ochiw neno malong'o e weche mag mibadhi kod yudo mwandu moko ma bende wachore ne onyiewo kotiyo gi pesa jopiny. Mwandu go ma iwacho nitiere kaunti ma Nyeri, Nairobi kod kaunti ma Kilifi. Kaponi paro makamano koro biro kadhe od bura malo, spika mar od bura no Moses Wetangula biro chiwo ler makamano ne spika mar od bura mar Senate Amason Kingi, kaito bang'e koro biro kawo okang' mar lonyo tich jalup jatend piny Rigathi Gachagua.
Jodolo mar kanisa mar Nomia Diocese ma Migori Town, mano Bishop George Rarieda onyiso jood bura mamalo mondo mi koro yie obed mana gi horuok e wach mar dwaro thicho ke apis jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jadolo Rarieda ne owacho ni koro thicho ko jadito no nyalo donjore gi kwe masani oganda jo Kenya ni godo. Ne bende owacho jatend piny gi jalupne onego beni koro kawo thuolo mar bedo kendo koro giloso wach mantiere kindgi momiyo koro idwa ni mondo milonye tich Gachagua. Owacho ni gima kamano konego timre kaluwore ni piny Kenya kanyicho wuok e weche mag tungni makoni gi kocha. Tungni go mano kel kaluwore kod wach mar bedo ni oganda jo Kenya ne kwedo paro mar chik mar ombulu, paro mar chik mar omenda kata finance bill ma higa 2024 kaito bang'e koro noduogo lokore ma bende ni kwedo godo sirikand Kenya Kwanza. Ne otieko ka owacho ni jood bura malo onego beni koro chuog chik ma keto ageng'a makare ne jalup jatend piny kod jolup governors mondo mi koro kik gibed ni sandogi kinde ka kinde gi jotendgi. Omiya nyalo kwayo mondo kwe obedie, mondo piny Kenya oring kaka noringo chon, oring kaka nwadhi gi rais mano sekalo, onge rais mane vice man osebedo impeached. To ka tek to this bunge parliament oloso ne chike mag govern these deputies kata mana mag county government gilos chike manyalo govern gi. Weche moko nyakoro mogi ni oganda jo Kenya odiochieng' ma kawuono koro chuno mondo mi koro gichak ayanga tiyo gi okumba manyien mar thieth mar SHIF ma bende nie bwo duol mar okumba mar SHA ma en kolure kod chik mane ogol gi sirikal kokalo bar migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka. Ma timore ka bende sirikal koro yango nyaka gi sani oganda jo Kenya mathoth pok ondikore okumba manyien mar thieth mar SHIF. Kata bed ni jo Kenya giwegi idwaro mondo mi tim mano, jo Kenya bende wacho ni pod ok ging'e malong'o kotenore gi wach mar okumba mar thieth mar SHIF ka koro gidwaro mondo mi ging'e pogruok mantiere e okumba machon mar NHIF kata NIF ma koro dari oganda jo Kenya kendo koro kel gi okumba manyien masani mar SHIF. Gilero ni mondo mi gima kamano okete tim e yo makare ne nitie mondo mi koro ne kawo pach jopiny mokwongo ne keto tim gima kamano. Kata kamano jo Kenya bende koro seyo sirikal kokalo bar migawo mar weche mag thieth kuom keto tim SHIF kata bende gi thoth jo Kenya onge ng'eyo moro amora e wachno. Ma timore ka jokanyo mag komiti od bura mamalo ma ochung' ne weche mag thieth to koro dwaro mondo mi koro ka beto chung' chenro no ka gilero ni chenro no nitiere kod ng'ikruok mathoth ma koro samoro kide kelo chandruok ne oganda jo Kenya. The good chairman being genuine Waziri at times, he saves that a lot of pain. You can say for the rollout tomorrow, you are ready for employed people, you are ready for government schemes, but low income people, you have to do means testing, it's still work on process. It's not in low income. Because you are not ready, you don't seem to be ready for that. Once you've ticked the variables, the amount and the percentage 2.75, and then you'll be given the total amount to pay. And as we said, we have a means of payment so that we are not overburdening the people of Kenya, so that they can be able to pay for 12 months just like the ones who are employed. And we can assure you that this is 95% accurate. Ka jodak e kaunti ma Siaya bende koro dwaro mondo mi gibed kod ng'eyo matut ewi okumba manyien mar thieth mar SHIF ma bende nie bwo duol mar okumba mar SHA ma piny owacho koro nwa ni mondo mi ochak tich ayango odiochieng' ma kawuono. Kano telne kod jakom mar bunge la wananchi e kaunti ma Siaya mano Jacob Omondi bende koro giywak ni thoth oganda jo Kenya pod onge kod ng'eyo ewi okumba manyien mar thiethno. Kaka lerno gi ripota marwa e kaunti ma Siaya George Amolo. Kotelnegi gi jakom riwruok mar bunge la wananchi e bade ma Siaya County migosi Jacob Omondi, jopiny go ywak ni ng'eyo pod ni piny koluwore gi wach okumba manyien no, ka giwacho ni dino wila ji ma oketo dwaro moko mathoth. En adier makende ni jopiny mang'eny pod ok obedo kod ng'eyo i wach mar SHIF nikech jopiny mang'eny pod ong'eyo na wach mar NHIF to mana nikech pod ok okel puonj moromo ne japiny. Seche mochako tiyo ayanga no ka japiny pod ok obedo gi ng'eyo obiro kelo tich matek nikech jopiny kod paro mopogre opogre kendo jopiny moko wacho no kaber to nyodo kaw jo list maneni NHIF to giloko bedo jo SHIF nikech ibro nwang'o ka kendo kose ol kendo NHIF piny members maneni NHIF ka seche moko ok biduo kendo register e SHIF. Ka jadak machielo migosi Oloo to ywak ni ma chenro masani piny owacho dhiro godo oganda jo Kenya ma ok okawo kata mana pachgi malong'o. Onego bed ka japiny dwa wil gimoro dhi kama chielo nyaka wabed kod gimiluongo kata public participation mondo penj japiny wach mondo japiny oduokre ma wayiego kata wadag. Mar ariyo nyaka puonj maber gimomiyo awuok e NHIF adhi machielo no. Omiyo pod ating'o
chopo ka wile tabro wile ka wido puonj maber ba yiego ni kanyo romre koda kachiel kod pesa ming'ada cha mapodi bo ng'ada ma chako sebudana ena the same amount. Giwacho magi kaka Hiloreda to ywago yo matek ma indikruok godo e bwo okumba manyien mar thieth no ero. Okumba manyieni to gima akwayo en gimoro achiel ni sirkal. Okumba manyieni nen gweche manyien mag digital ewiye. Kane ber sirkal ne do temo matek mondo jogo moti yudo jok moti oko register sana nikech digital osebedo shida margi. Ben wanyalo loso bwane kaka jok moti bedo registered easily ne dwa konyogi. Ne giwacho weche gi boma ma Siaya kama Francis Ouma to ne dwaro ni mondo mi med jopiny kinde mar ndikruok ka giseyudo puonj malong'o. To akwayo ni sirkal koyie omiwa time kata mna 3 months ama 6 months. Kose miwa dweche moko auchiel to wadhi nwang'o time mondo mi sirkal obed kodwa piny, wuoth kodwa i gwenge achiel kachiel mondo mi wang'ad kadi ma ene shifno. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ka pod wan mane kaunti ma Siaya kono nyakwara Ramogi en jogweng' ma wuok Nyandiwa mayudore ei East Assembly location e sub county mar Rarieda koro kwano lal maduong' koluwore kod yamo mapek manyo ketho mwandu mag pesa mathoth e gwenge makono. Jakwath Charles Oluga mar Nomia Chacha ma yudore gwenge mag Nyandiwa Parish wacho ni koro giyudo lal maduong' ni mar aukano nyo walo tat kanisa gi kendo kata mana kor ot mar kanisa no bende yamo nyorumbo piny. Kuke kaunti ma Siaya, George Amolo pod chiwo ler mathoth e wachni. Jadolo Charles Oluga mar kanisa mar Nomia Nyandiwa Parish e sub county mar Rarieda ywak ni nyogi lalo mwandu mathoth koluwore gi yamo no. Nyocha wagero kanisa mwasegero mochopo kamochope to wapono no kagir kirage ka yamo moro nyotugre godhiambo yamo malich mapok wadwaro wayudo mi yamo nogo kanisa piny maktade mokwongo ka modhi obolo kumoro nono to ng'inyo bang'e kore komako korot mochwado piny ma korot lich ma wakumo nikech koda kombe nyaka podium mago nokethre tendeng. Ywak maketgi ma ochiw gi Karen Adhiambo ma ode kaachiel gi puothene bende yamono noketho. Yamo notiyowa, yamo notimonwa masira to oketho gik mang'eny, omuoka opudho rangach te, jikonda waro dhigo, yiende na oturo dabal, yamo ni omiyowa tich matek kabisa. Oka wang'e ni en yamo moa kanye. Koro wan gi chandruok maduong' e gweng'wa ka, yamo hinyowa. Jadolo Ruga wacho kata kamano ni kuom hawi maber onge ng'ata manoyudo hinyruok ka koro gin mana gi kwayo. But morna ni kaka teko ma Jehova Nyasaye opogore gi mar dhano omiyo onge ng'ata mohinyore kata ng'ata monego. Mane morna to kata kamano waywak ni kuom ng'wono mar Jehova Nyasaye ka ng'ato diwinje ywakwa, obed ja sirikal, obed jowa ma politicians mane wayierogi, obed ng'al mowelo wisha moro do yie mondo donje mondo konywa kata ochopo bione gi wang'e ni to ma chal nade. Mane makwayo kende kuom ng'wono mar Nyasaye. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko mawuok e kaunti ma Migori en ni jolupe ward ma Muhur mayudore e kaunti no ochako sundo wach mar dwaro mondo mi koro gitiek ywaruok ma kinde duto mosebedo kind jolupo ma pachoka gi apisa mag arita mawuok e piny libamba mar Tanzania. Kabende jakom mar dhowedhe e ward no Mano Orem Sobu ne owacho ni nitiere pogruok e kinde mag lupe e piny mar Tanzania ma bende kindego ok gidwa neno jalupo moro amora mawuok e piny Kenya. Gino bende wacho ni chal ka gima osebedo ka kelo liet kendo jimbo tulo kaachiel kod ywaruok e kind ogandago. George Juma gi ler mathoth wach ni kowuok e kaunti ma Migori. Jakomno ma jolupo wuod ma Migori Orem Sobu wacho ni okang' ma gikawni koro dhi konyogi mokalo e geng'o ywaruok ma osebedo e kinde kod jolupogo ma pinyno mar Tanzania ma bende osebedo kod chieng' mopogore ma gihalo e dwe kata chungo chenro magi mag lupo mar miyo rech thuolo mondo koro nyuolre. Sobu wacho ni be jolupogo mag piny Kenya koro dhi nyaka lupo nyaka e pino mar piny Tanzania. Seche moko gidhi kono ka pino mar Tanzania to koro loro nam gino bende koro osemiyo ywaruok osebedo e kindgi ka bende ma omiyo koro gikawo okang' mane ni koro giloro nam e sama pino mar Tanzania bende koro timo kamano. Kech
nikech ka wan e boda to jo Tanzania siko mako waseche te nikech gin gi yalo dwe to ng'enyne walupe nambgi. Koro wadwa ni mondo wadhi kodgi gi utaratibu margi ma kohal dwe to wambe wahalo dwe, koro kikelnwa tuomruok mar jirani wabedo piny gi teche mane giyiere mabai gimodong' sani ne wandiko minutes mondo mi odhi ka Director Fisheries of Mugori, Chief Officer and the Director National, kae to moro nitero County Commissioner ka DC mondo mi ka joka dhi yalo dwe sani ma wadhi e dwe mar 10 to wambe koro wahal dwe mondo wadonj kodgi. Owacho ni gisebedo piny kod jolupo duto mabende koro gisewinjore ni sama koro pinyno mar Tanzania koro dhi halo dwe, gin bende koro gitim mano ka bende sama koro pinyno mar Tanzania koro yawo margi ema gin be koro giyawo margi mondo chindego mag lupo koro kik bed kod ywaruok. Sobwa ne kinde machuok mokalo ne gibedo kod bura kod jolupo e pinyno mar Tanzania kama ne gichopo e winjruok machal kod mae. Ne wane poni koro ma okete tim koro dhi geng'o ywaruok ma osebedo kind jolupogo mag piny Kenya kod mago ma pinyno mar Tanzania. Nikech samo mak ji wane mwayudo shida, yie jo Tanzania golo ge 40,000-50,000. Koro nyocha nwabede bura gi jo Tanzania no mar jirani mwema ne wadhi gi DC the all sectors te. Mabura ni notimore Sirati. Koro ne ginyisowa ni mondo wadonjre kodgi, wambe kolo al dwe korgi kocha magi yalo mudho, wambe waal korwa koni nikech en kake ndalo 10 days. Koro weg assets gi matajiri gi ema nyocha okale chikno. Magi keto nyaka fine ma ka ng'ato poni odhi igoye fine 10,000, yie bende ywa oko jumbe 2. Nyaka sani chendogo mag halo dwe kata loro nam mar piny Kenya mabende ringo kochakre tarik 1 mar dwe mar 4 nyaka tarik 1 mar dwe mar 8 mar higa ka higa. Koro chal kod mano mar pinyno mar Uganda kende kamano mar Tanzania to koro pogore kodgi. Ne Nyakalondo mar Moi kuke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gi lipot mar Jo Juma kawuok e kaunti ma Migori mochopo e giko mar miyo weche manyien adimba kaka ne gimoro meso mar weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka romo sa 7 mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok nowilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabunde wa nigi kit rangi mopogore opogore. Kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap daka minga kendo nengo ne owinjore gi kwan mar pesa michulo. Citizen Duka, the home of discount. Akina mama, sasa tunakuletea shopping offers za ajab. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's discounts na inatoka Jaza Supermarket. Jaza Home Brown Sugar 2 kgs, Jaza Home Tissue Paper 10 pack, Rina Vegetable Oil 3 liters, Jamaa Cream Bar Soap 1 kg, Jaza Home Long Life Milk 500 ml 12 pieces, Prestige Margarine 500 grams, 2 packets za Jaza Home Long Grain Rice za 2 kgs, Jaza Home Green Gram 1 kg, 2 packets za Soko Maize Meal 2 kgs, Fahari ya Kenya Tea 100 gram, Colgate Herbal Toothpaste 70 gram, Santa Lucia 400 gram, Toss Detergent Powder 1 kg, 2 packets za Ajab Home Baking Flour 2 kgs. Sasa ukinunua hii package kutumia Citizen Duka utalipa only 4,370 Kenya shillings, meaning utakuwa umesave 122 Kenya shillings. Unangoja nini? All you need to do is piga *487*5# na ulipie saa hii. Kama bado vitu ziko kwa stock, ukishalipa utapata confirmation message yenye inasema sasa you can go and get your product from any Citizen Duka counter yenye itakuwa kwa Jaza Supermarket yenye iko karibu na wewe. Unangojea nini? Imagine harakisheni kama bado vitu ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Mondo idubeduru gi teko mwere kod vocalist kaka sikita tinu mari D*811*414#. Ok an ema sechikou.
beduru gi teko kendo beduru gi chir, kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Mondo idubeduru gi teko mwere kod vocalist kaka sikita tinu mari D*811*414#. Min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda, unazama deep state pena, hakushika ball ona furaha mapema, can cheat can die. Jo-Kenya mathoth medo yudo bonuses madongo dongo kowuok e Shabiki Super Jackpot. Kik idong' chien. Bonuses yudo gi jogo molieko tuke 12, 13 kod tuke 14 kare. An iluonga na Michael Onyanga, office ya county. Natugo game mar Shabiki Super Jackpot manatego siling 99 ma oro makito games 15 wi games 15 go ayudo 12.15. Bonuses mo orna en siling 100 gi 36 gi siling 355. Pesa ni kana odonjo ne simu nabedo moro mang'eny kendo dhi konya yore na mag ohala kaachiel kod chulo gope manana go. Kora gonja Shabiki erokamano, ji duto modong' e kaunti kuma ae odhi mbele gi tugoni, en adier ok en mar miriambo. Erokamano. In bende nyalo bedo achiel kuom gi kawuono. Tug Shabiki Super Jackpot kitiyo gi siling 99 kende tok gwelo mbui mar www.shabiki.com mondo iyud thuolo mar loyo maingo siling milion 5 miloyo juma ka juma. Mambo sasa ni super ne Shabiki Super Jackpot. Jogo mantie boy higni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. Shabiki.com opwodhi gi BCLB license number 587. Nimeka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Mana kamano nyakura Mgajwang' aneno kanyo ka en saa 3:18 mar okinyi pod antie kod Charles Atieng' agombo ni watieki mondo kora we thuolo mondo odhi e dich mamoko ma okele bore Nairobi City kameja ka mar dhiro agenda mar jopur ni dhi nyime kod duoko penjo mag jopiny. Antie kod geni pok watieko duoko penjo mag jopiny. Yes. Thuolo mari. Anyalo wacho Victor ni asetemo duoko mane nyalo repura amedo duoko. Achiel kuom gigo ma waketo sani en ni jopur openja ni to supermarket. Nitiere sheria Victor. Freedom of timo ohala. But gimotemo wacho ni supermarket onge gi factory. You get the point? So gimotemo timo en ni nyaka gichiw the origin ma sukari mageri package gigo. Omiase wacho nini kimanyo mos record wacho ni onge sukari maoko, but nitiere gimiluongo ni smuggling. Madwa wacho ni the intelligence through security department are doing their best to make sure ni gitimo ng'o. So partly magi kuma gigi supermarket to nigi factory man to nyaka gi level kain sukari moa oko you get a point to nyaka bed level but the report mantie ni nyaka kawuono Victor onge sukari ma oko ne koto chungo kendo podo chungo kendo pod mano nitie but the penjo mo wacho cha ni factory moro okregi to kidhie supermarket you get a point so magi issues modwa dhi tieko gi minister ni wan nyaka gi kambi moko manyoche kocha korego for the period magiserego dweche kata auchiel you get a point king'iyo the capacity monego giregi gi sukari manoko gi their logo do they match kuri ngeni gini o cut into ministry nitie ministry of trade you get a point nitie ministry of agriculture nitie ministry of trade and industrialization you get a point so odwaro a multi approach you get a point multi approach with the goodwill of the president. I want to assure with the president William Samoei Ruto has a very good roadmap for the sugar sector kendo no wacho kwa keto committee ni nyaka chul japur ang'owa kendo vo ni nyaka chul japur the byproduct wabro chako kona gi molasses nikech dongo wacho kambe gi uso molasses then gimanitiere mapuro chako wacho ni anuoyo kenda wacho niya gop jotich Lavesta onyiso wan godo okawo misigo nomiyo nya wuotho kode one by one pod aneno penjo mang'eny kabiro na kate simba ka e wach jotich aduoko gi ni Lavesta onyisi kwang' watieko bura wang' nomiu duoko to wawacho ni wuodhwa ni ok gigi kanyo wachomo State House machielo Victor anyalo wacho ni ngima marwa bende important amor ni Kisumu County nyowa nyeolo division manyien mar Kadibo area mar Kadibo anaja kobura mong'eche awuod Billy Gaston awuod ng'eche koro ago erokamano the interior minister marwa bende kuom tich manyowa tiyo mwa launch Kadibo division with the regional commissioner kinda go erokamano ni chief wa duto
Chief Rose gi Oguya gini, Chief Esbon, ni wanyuolo division manyien. Mano nyiso ni kitimo kata recruitment Victor. Koro wan bende wan gang'owa. To challenge ma wan go manyaka joka dibo ikren yawuot ka dibo ko tenne gi retired PC. Peter Aburu, mosetiyo matek. Claxon Otieno Karan. This area ma office nitie tin nyaka wachiwre ni to wang'i lo maduong' minyalo gere all the headquarter moting office sub county commissioner maber, wabed gi sub county hospital, wabed gi all the services nyoche joge dhi Awasi all the way. So obed kipande, obed gi mora mama serikal. Agone Raymond Omolo erokamano maduong' kum sidho Kadibo. Kendo nyo timore at a time Victor manyo wan matek same very day. Jomoro ni nyocho wito dhano magala moro. Ajali manyocho timore Koguta. Victor mana kaka junction mamambo leo. Sirkal nyaka kawatua mar yaro yor cha. Ko area ma Koguta no for the last 2 years. Victor Senegoji. Oden kabisa. Nyo tek manyochi wan gi mano to kendo wan gi bura maduong' agone mweji no nyango ko bero kamano. Kaachiel korwa bunge magwa manyo donje ministry. Nywa neno lwete Mbadi, nywa neno lwete Opiyo Wandayi, kotele go nyago konya Raymond Omolo. Manyo tingo ogo konyowa, tingo msigo mag jok manyo hinyore. Osiepna moro nitiere ni japuonj Abele, ma en japuonj mar Songo Secondary Victor. No wito jaode gi nyathine manyako matin mane dhi nyako secondary school ma ja form 3. Omiyo ngima bende is important. So wan kama tek to kwayo sirkal ni jomoro ni wito dhana par accident. Koro wakwayo sirkal bende mondo oteme gima nyalo timo. Kacha en urido mok nyal kete bumps. Erokamano. Koro kwadoke me watwak mane wawacho. Yes. Nitiere the goodwill, gope ne nitiere mano miwa mag cooperatives. Achiel kum mago mwatingo manyaka wachop godo ir president right of magopegi. But nyakwa winjre niya, nyakwa bed joma loan worthy Victor. Ayalo paro ni nabedo chairman mar Mulima Cooperative Union. Momi wa about 30 million. Pesa ni obro bedo written off. Tadwa assure jopur bende. Gi jok mano manage pesa go. Kani nitiere any element of mismanagement, you will have to take that responsibility. Iwinja ka jopur yuak. Kani di Sony nitie sok. Sony outgoes company. Victor, kibiro chemali lenti chemali outgoes company. Nyaka Nandi outgoes you get the point. Murode outgoes company. Mumias moko ne kambi Victor. Giting ni machopo pura beach giwie. Gigi mora. In component mono timangoa. Chandruok cho timangoa. Oduok piny. Gigi duto te obedo mismanage. Gijo moko mamoko be pod waneno in one way or the other ka chikore kokuodo chak wacho ni gitero jopur. Wadwaro those are the things modok today. Outgrowers audit mar outgrowers companies. Nyaka tim ni tingni mano mi chemela outgrowers company. Mano mi Nandi outgrowers company. Mani nitie Muroni outgrowers company. Tingni mocho papar. Ka uno Muroni outgrowers company nigi tingadi. Achiel kende. Gigi odhi kanye. Wach mangima. You get the point? So as much as wakwayo sirkal, wan bende nyakwa wanonre kendwa. Then ago erokamano ni the cooperative societies. Riwruok eteko. Omiyo poda wacho ni wan pod wan kodgi wadhiro mondo sirkal write off gope ma required to be written off. But jok mano kao pesa mano kopuro go niang gintiere pod giwuotho adwa nuoyo nigi ni as much as wadhiro for the write off, but they will have to take personal responsibility mondo title deeds mano obedo mortgage gi mondo duognwagi nikech gin mag community. Okay. Erokamano ahinya. Wach mari mogi kadwa nagonya we thuolo. Erokamano Victor, awacho kendo anuoyo ni wan wachung' ne jopur kendo wadwa make sure ni jopur oyudo haki margi kendo pod akwayo leadership ma wacho cha. The leadership eni waonge kod nderni. Our leaders must be accountable. Nandi County government oloso the SES committee nitiere to onge the law. And then county like any other county. And I'm very happy about them, the team no. Kata chiel kumgi wan go a part of the delegation from the Nandi side. Ni the SES money margi, mongadi Chemelil, mongadi Muroni, mam kibose mapoko megi, gise bedo piny magise loso road map ka giti mangoa, ka gidhi tiyogo. Omiyo poden kwayo na to the counties magwa, Makisumu, Mahoma Bay, gima Migori, Mheshimiwa Uchila yako, Mheshimiwa Professor Anyang' Nyong'o, Ginyang'aya, please wariwre uru together. Ndara oken tich mayot. Wariwre ka county government be ogol margi mar jopur ni bende mondo gol mondo wabed piny
nyaka CDF pod ditiere challenges in the constitutionality mare, but mano bende pod wakwayo wabunge ni CDF Victor oyawo piny omiyo skunde jonyuol tich abich ka tich abich. Anasomo ka tich abich ka tich abich Victor ne ji mine dhi muono, nyithindo ne te dhigo wuoyo adiera makende. So CDF is a noble thing. Ma parliament magwa ongi where there is a problem. Mondo mago be realign to wawacho ni there is a future, nyaka wa accept lokruok. Ni koro niang mane wapuro machon gi nyaka koro watima ngoa wa fed gi, but wakwayo sirkal no miwa muda mondo kik gibed fed off di chiel. An kod geno kinda kwayo jowa duto kamora mama gintiere Victor ni walamne piny mar Kenya to kendo wachop kama wawuog mondo wati nikech tich no ondik nyaka moma ni ngama ok ti owinjiro timo ngoa uri kech. Omiya kwayo jopur niang du setiyo matek, wambeni wabiro timo mwanyalo. Ta kwayo riwruok mag jopur duto te ni nitie lwenje moko be matindo tino mok kony. En high time ma ji nyaka timo ngoa yorire with the broad based government. Gino nitiere agon wero kamano kamora mora duto mauntiere kang'iyo piny ni karange piny ni kang'iye piny ni wabiro yudo gimotimo ngoa gimodwaro mar Nyasaye gwedhuru kamora mora mauntiere. Erokamano ahinya. Nyasaye ogwedhuru. Charles Atiang' kaloso kod okinyi makawuono nyakora mga jwange Ramogi Baraza sa en 3:28 mar okinyi makawuono kane wagomba kamatut inya elimbe makoro kelo delegation mapeka nya Nairobi kaendi mar ng'iyo midhiero mosebedo komako sekta ma sukari e pacho ka. Kao kamano med mana kete ka sa 3:28 mar okinyi makawuono.